Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata yie chendo ni en Andrutho Thiedho aduoko nyero kamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' makawuono mar ng'iyo ni to en tuo mane mwadwa ni wagoye mbaka. Antiere gi moro mang'eny mokalo ni wendo na kendo daktari wa makawuono osechopo e studio. Kaka time godiechieng' kodiechieng' abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye en laktar molonyo weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, amoso nyikwa Ramogi duto ni happy new year. Kenda rwako wetu makawuono gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. Anyalego kamoro ni Kaogagi to an min Homa Bay County, Kindu Kadel, Kanyipir. Ati hospital maduong' miluongo ni Kenyatta National Hospital. To alony e thieth mege tuoche mikelo kod midhusi e del. Bacteria, fungi, viruses, mane yo na malony. Kende momi abiro kawuono mondo wapuonjre goganda e tuo ma malaria kawuono. Mana kaka iwacho no en tuo mar malaria jahera mar penj laktar e mwadwa goye mbaka. Iyudo ni tuo mar malaria thoth ne wakawega gi oyuma kachiel kod yom ma ok ber kata matin. Iyudo ka ji wacho ni malaria moro nogoya matin, ok ineni onego bed ni dhi e osiptal, ok ineni onego bed ni pimi mondo mi oyud ka intiere kod kute mag malaria kata ooyo. Daktari kapok adhi mabor ahinya daher mondo mwatime introduction ni tuo mar malaria en tuo machalo nade, en tuo mikelo kod ang'o, kae to wadhi donjo matut e twak kaka thuolo dhi yenwa. Malaria en achiel kuom tuoche mikelo kod midhusi e del, ikele kod parasite. Midhusi makelo tuoche del gi ng'eny kaka nwase ng'iyo. To malaria ikelo gi suna. Nitie suna miluongo ni Anopheles female mosquito kaka minene pichano. Koro suna dhi to kayo ng'ato man gi malaria to duogo kayo ng'ama chielo maonge malaria to miye malaria. Kaka unyalo nene pichano, nitie suna ma poko yieng', poko kayo ng'ato, ai to kayo ng'at man gi malaria, ai to dhi, kosedhi mo kayo ng'ama chielo to koro ong'ogo remo motimo malaria no, to ng'ama chielo cha bende yudo malaria. Malaria en tuo marach nikech en tuo manyalo nego ng'ato ka ok othiedhe e sama kare. Kendi biro yudo ka ji mang'eny ng'ato wacho nan gi malaria wiya bara, to koko ng'iye matut tinyalo ma ok omi ng'ani thieth makare to en gima nyalo nego ng'ato. Emomiyo naneno ni kawuono mondo wawuoye wach ma malaria ni to malaria ni ikele gang'o to nyalo hinyowa machalo nadi. Kendo yudore ni e pinje mege Nyanza kuchocho, Western Kenya, malaria ng'eny. To gimomiyo malaria ng'eny bende wabiro wacho kaka wamedo dhi mbele. Koro malaria en tuo makoch to ochando sana nyithindo ma higni 5 kaduogo piny. Nyithindo giyudo ka malaria omako to koko rate kodgi hospital mapiyo to nyalo bedo marach. Kendo mine bende mapek bende koyudo malaria nyalo hinyogi. To goganda duto nikech malaria en tuo mamako ng'ata onge ng'at moyiero. Ile no kata ni en kute ma ilando kod suna, suna madhako female Anopheles mosquito ma iwacho ni kapo no kayo ng'at mantiere kod malaria to dhi ir ng'at maonge kod malaria to kwongo ng'ogo remo ka mantiere kod kute mag malaria to puko gi kata ologi e dend ng'at machielo. Kae to wayudo ka ng'at ma suna ni okayo bende chako bedo kod tuo mar malaria. Dr. Judy daher mondo mi kapo kwa dhi e statistics wang'ane ni kwan mar jogo mantiere kata magamo kute mar malaria e gwenge mag Nyanza kaka ni wacho chachalo nade. Da ka wiwa poko wil godo daher mondo mi pimnwa e seche ma suna ni ose ng'ato okaya nantiere kod malaria obiro iri kata olo ni remo go ang'ati more dendi kata en kanye makoro wabo wacho ni Judy ntiere kod tuo mar malaria ang'ati more dendi process no chalo nade. Koro gima timore en ni sama gima kelo malaria won iluongo ni Plasmodium falciparum ene masuna dhi to kawe kuom ng'at man gi malaria ai to duogo ono kawe kako chiemo. Koro kawo remo no ai to dhi okayo ng'at machielo ting'en suna en kaka en ong'ogo macha to kawo remo kendo manyien. Koro kaka parasite no wuok kuom ng'ama chielo to dhi kuom ng'ama chielo. Koro ibiro yudo ni nitie gimiluongo ni incubation period. Sama suno kai gi nyaka seche mibiro winjo ni dendi koro lit miwinjo ka ng'ato nigi malaria. Okawo gimoro ndalo 10 to ndalo 28. But ibiro yudo ng'eny ji kata e ndalo kochopo day 7 tiyudo ka gisechako
winjo ranyisi mar mag malaria. Jomoko bende yude kata mana bang' higa achiel ekoneno ranyisi, but ng'eny ji chakre ndalo mar 7 nyaka ndalo 28 inyalo neno ranyisi mege malaria. Koro ji opogre aito bende luwre ni suno kai mang'eny maromo nadi, nikech kaka wawacho sama suno kai to ng'ogo remo cha. Koro kokai gi suna mang'eny tibiro yudo ka in gi midhusi go mang'eny. Koro ibiro yudo kaka gimedo bedo mang'eny tibiro chako yudo symptoms go mapiyo. Kamano. Aileronwa kata ni thothne joma thoro hinyruok kata jogo mathoro chandore kotenore kod tuo mar malaria gin nyithindo mantiere bo higni 5 kaachiel kod mine mapek. Kati chaki wacho kata ni giji duto te bende to joma thoro hinyore gin nyithindo matindo mantiere bo higni 5 kod mine mapek. Ang'o matimore e higni gi momiyo kidieny mar ji makama gintiere kod thuolo mamalo mar yudo hinyruok kokalo kod tuo mar malaria? Mokwongo nyithindo matindo ibiro yudo ka ratek mege dendgi pod ok otegno maber. Koro yudo ni gin kasuno kagi to ginyalo yudo malaria e yo mapiyo. Ae bende mine mapek bende sasa ma miyo pek iyudo ka ratek mege dendi duogo piny. Koro nyalo yudo malaria e yo mayot moloyo ng'at ma kawaida. But ibiro yudo ka ranyisi duto chal, kata ken nyathi matin kata ken ng'ama duong'. Koro yudo nyithindo mang'eny tho nikech seche moko wakawo sa kapok otergi osiptal ni nyathi tuo. Ing'e nyathi ok nyal wacho ni wiya bara, nyathi ok nyal wacho ni chunya lewa mondo ichak paro ni en malaria. Gimibiro winjo en ni dend nyathi liet. Neno ka dend nyathi liet kendo nyathi ywaka sate. To ng'en sama dend nyathi ochako bedo maliet, ndala 10 ka osekalo, ndala 7 10 ka osekalo. Koro yudo ka neno kaka malaria ni donjo del ng'ato. Ibiro neno no ochakore liver, ai kore kodhi chembe mege remo. Koro seche ma osechope chembe mege remo ni kineno ka ng'ato nigi liet kod ranyisi mege malaria. Ai biro yudo ka ochamo remo. Koro remo ing'eni remo ma malaria osechamo bro break down. Obiro like ochal ma barore. Obarore. Koro kako medo barore, ing'eni nyathi nigi remo matin ki compare gi ng'ama duong'. Kata joma miyo ben, nikech ng'ama miyo mapek ibiro yudo ka samo pek en gi remo ma serve ji 2. Koro ibiro yudo ka malaria odonjo kuome to ko othiedhe e yo makare tiyudo ko remo duogo piny, obedo gi miluongo ni anemia. Koro mano ema hinyo nyithindo ma below higni 5 to kod mine mapek. Ileronwa kata ni ibo tang'onwa kata ibo pimonwa kaka kutemgi donjo e del, suna osekelo gi molo gi e remo, molo gi e del. Antiere kaka giwuotho, ntiere kaka okang' nikech ndalo gi ng'eny mokalo. Daher mondo mi kori pimno hapa ni ibo tiyo kod picha ma waneno e screen wani seche ma suno kayo ng'ato. Kaka uwuotho nikech wacho no chako e liver, uchake chuny, machiegni daktari thuolo mari. Koro ka waneno picha ni ibiro yudo ni masuna okayo ng'ato. Kose kayo ng'ato to mondo mi ng'ani malaria osekayo ng'ama chielo mokawo remo, mokawo kutego. Koro ong'udho gi kuom ng'at machielo. Ka gisedonjo mokwongo gidhi e liver, e chuny. Then e chuny kae ibiro yudo kaponi gitin to seche moko yudo ka del gore kodgi mok gibichopo kata remo ma ok ibing'eyo ni ng'ato ne nigi malaria. But ka iyudo dose mang'eny tibiro yudo ka gibet e chuny kae matin, gidonjo e cells mantie e chuny kae. Then iyudo ka cells no otimang'o obarore. Koro kobarore to donje remo. Malaria koro donje remo. So kose donje remo to donjo e gimiluongo ni red blood cells. Tiyudo ka odonjo kuom cells gote, obed cells ma pod tindo, obed cells mose machua, odonjo kuom giduto. Koro ibiro yudo ni kose donjo to ochako nyuolore, ochako multiply. To ng'en ma en cell matin mogik e dendwa. Koro kako medo nyuolore to cell no timang'o okuot
okuot ai to chopo kama koro gigi obare ndasi to cell no timango to barore ma red blood cell to kose barore tingen ko barore to kethore koro en kendo oonge koro gigi donje remo koro kose donje remo to koro kae miyudo ka koro ngato dende timango dende chako nyiso ranyisi wacho ni chakre ndalo 7 nyaka 28 but iyudo ka jomoko dhi nyaka higa achiel. Koro ng'at mane sunani omo kute kuome. Koro en obiro kawe gi kae. Ineno, suna biro kae, biro kayo ng'ama chielo to en okawe gi ka. Okawe gi ka, ae to timango, to muonye, ae to dhi, koro nitie gik matimore gino dongo, ae to duogo kayo ng'at machielo. To koro kamane kaka malaria bedo transmitted. Kokalo kuom picha ni daktari inyiso wa okang' kokang' kaka owuothe del nyaka kuma odhi nyisi ranyisi makoro ng'ato nitiere kod tuo mar malaria mabende wachonwa ni biro kawo thuolo malach mokalo to kotenore kuom picha ni daktari nyiso wa ni seche ma kute mag malaria odonje del oketho red blood cells mano kidieny mar remo makwar cha nikech obarogi to kethogi to nyalo barogi ma ng'ato bed kod nok mar remo mwaluongo ni anemia. Kapok wadhi mabor ahinya daktari seche ma koro sechopo kama remo gi ng'eny kute gi ng'eny mokalo e remo ipimonwa kata ni ranyisi mag tuo mar malaria koro biro nenore nyiswa ni ranyisi gi thoro chalo nade. Koro ranyisi gi kalure ni to iyudo dose marom nade mar kute makelo malaria kute makelo malaria e del ibiro neno ranyisi mopogore opogore. Koro ranyisi gi ibiro yudo ka gichakore ibiro yudo ka ng'ato wiye bare wiye bare ma ng'ato biro komako mana wiye kama. Omuonyo panadol kwe matin kendo wiye chako bare. Ibiro yudo ka samatin koyo chame. To samatin oswet. Koro yudo ka samatin koyo samatin iyudo ka ng'ato dhi obeti chieng'. Kobedo matin kendo chako timango. Koyo chame dugo. Tineno seche moko kotimango otetni. Jomoko bende ng'ok, chuny gi leogi, jomoko ng'ok, jomoko nigi rem e igi, jomoko dieo. Koro yudo ka mani luongo ni uncomplicated malaria. But kako medo bede dendi to pod oko thiedhe tiyudo ka koro o damage nikech ing'en remo ni kamora mora. Blood cells ni kamora mora kendo giringe del kamora mora onge part ma dendi ma onge blood cells. Koro ibiro yudo ka ochako affect organs mamoko. Minyalo yudo kata ni koro liver ni gipong' e liver makoro liver kuot. Iwinjo? Liver kuot kendo iyudo ka koro spleen okuot, iyudo ka kidneys ng'ato dhi into kidney failure. Mano koro iluongo ni complicated malaria. Remo gi dhi nyaka e obwongo emiyudo ka ng'ato nigi cerebral malaria. Koro iyudo ka almost organs duto bed affected. Koro emomiyo wadwaro ni kichako winjo ranyisi to dhi kapok i complicate nikech sama in gi complicated malaria nitie mna yedhe minyalo miyi to seche moko inyalo yudo ka yedhe go onge kama idwaro kendo inyalo wito ngimani e yo mayot sana moloyo ka ithiedhori ka pod nitie sa. Kamano. Kik idhi mabor kata matin kik isudi en Dr. Judith kendo wang'iyo tuo mar malaria waketo maino kuom thieth mar malaria. Owacho ni malaria nyalo wuok e complicated, onyalo bede wuok e malaria mapile mobed complicated mang odhi nyaka e obwongo. To thiedhi owacho ni nyalo bedo matek mokalo. Waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyimo miyo kik idhi mabor kata matin nikech kidieny mar ariyo ni okadwa no bai. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanesa. Kendo ni kod chia. Poka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, Tich Abich. Mana e Ramogi TV.
Kau thuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyweyo kamutingo stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 08000721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Judy Odenyo wang'iyo tuo mar malaria, owacho ni en tuo ma kaponono ni ok ong'iye kata kiyudo dose mang'eny to nyalo dhi modonjo obongo mowuoge malaria ma pile pile ming'eyo ni mobed complicated. Dr. Dehir mondo mipimnwa mana matin nono ni kidieny kata stage e kind malaria ma pile kod complicated rom nade kata onyalo bedo ni osebudhe dendi ma kute gi obedo mang'eny e dendi ma rom nade mondo mikoro chikre kowuok e non complicated mobed complicated. Mondo wuoge uncomplicated to complicated ibro yudo ni uncomplicated okothiedhi okothiedhi koro kute makelo malaria gi medore ameda to kaka wacho ni malaria gi goyo red blood cells red blood cells ni kamoro amora e dendwa koro ibro yudo ni kako gimedo nyuolore e dendi e remo to gidhi kuonde moko timango kuonde moko nego kata gibede. Koro ibro yudo ka kanye ma koro ibro yudo complications from uncomplicated malaria ma kawaida mikao mana yath ndalo adek titieko tidhi e uncomplicated. Koro ibro yudo ka uncomplicated nyaka ibed admitted e hospital, nyaka mi injections mondo mi load cha mar dose mar kute mege malaria duog piny. Koro ka giseduogo piny, koro kinyalo timango ekimi yath mimuonyo. Koro sano onyalo kawo ndalo achiel, onyalo kawo ndalo ariyo, onyalo kawo ndalo adek. Koro kaka malaria bedo mang'eny e dendi e kaka itimango e kaka iwuok from uncomplicated to complicated. Okipimnwa ni ranyisi mag complicated nikech wacho ni koro nyalo bet ni koro ringo mosechopo nyaka e obwongo oyiecho red blood cells kantiere kaka osedwanyo dendi ka ranyisi ne thoro pogore kod mapile ni uncomplicated koso gichal nade ranyisi mar complicated malaria. Koro kwang'iyo complicated malaria ibiro yudo ka mokwongo iyudo ka koro en ng'amok nyal ken ng'ama duong' to kamoninde no konyal kata chung' mondo wuothi oonge teko nikech ng'e ni red blood cells gi ema ting'o nyaka oxygen ema tero oxygen kamoro amora. Koro kaponi red blood cells kaka gimedo dhi nikech awacho ni gibarore koro gibarore ibiro yudo ka koro ng'ato rembe ni piny manyaka mede remo ool okonyal chiemo iyudo ka kata glucose ma levels odhi piny onyalo dhi into coma. Ka ongi kidneys nyalo fail nikech kidneys gin organs moko ma gin very sensitive. Koro ibro yudo ka ng'ato dhi into kidney failure, acute kidney failure. To ibro yudo ka chunye bende koro gini osechamo ma koro timango okuot koro bedo maduong'. Iwinjo? Koro yudo ka gigi duto te and then wacho ni kapon odhi nikech red blood cells go ringo kodhi obwongo nyalo yudo ni ng'ato nigi cerebral malaria. Koro yudo ka ng'ato wuoyo mana kende.
Koro mae dwaro urgent treatment kende is an emergency sama ng'ato osebedo gi complicated malaria. Is an emergency manyaka ring kode hospital ma yath kochopo to yath imiye quinine kochopo hospital ama yath mantie mora mora nikech ibiro yudo kasechego kata odhi into coma okonyal kata muonyo yath. Koro chuno nyaka miye drip yath mar michuo e lero. Nyaka mede glucose nikech koro glucose ni piny, nyaka mede remo, gik moko mang'eny mani nyalo geng' kaponi ni thiedho malaria ma uncomplicated. Awinjo kimulo cerebral malaria tiende ni en kute mag malaria giringo magidhi gichopo e buongo. Mana kuom dakika matin nikech kawuono nokwaket maine cerebral malaria dwani wang'e ne diagnosis kakipimo tuo mar malaria. Nyisa ni cerebral malaria en malaria modhi obwongo, en malaria modonje obwongo, kute gi ochopo obwongo, koso nitiere kaka inyalo pimo nogo matin kendo. Cerebral malaria ni malaria koro wacho ni red blood cells ni kamora mora to be ene moting'o oxygen to be ene malaria particular malaria mwang'iyo ni interfere kode sana. Koro ibiro yudo ni remo ringo nyaka e obwongo. Koro it means malaria nyalo dhi nyaka e obwongo ma o interfere kod obwongo ma ng'ato. Ema koro ibiro yudo ka ng'ato wacho mana gike. Gini oloko wiye. Gini oloko wiye. Owacho mana gike. Ma to bende yudo korese mapiyo ma omiye yedhe e samo winjore tibiro yudo kirese. To ka okorese mapiyo emibiro yudo ni ng'ato wach wiye ochikore. Wiye wilore modhi kamano. Odhi kamano ting'e ni brain cells gin very delicate. Maka ka gikethore mang'eny to kisebedo ng'ama duong' to mondo giduogi ok yot ahinya. Koro yudo ka ng'ato wiye okethore kaluwore kod tuo mar malaria. Masamoro ne en suna achiel emano ka ng'ato kaeto kothiedhe ineno ranyisi gi tiwacho ni oyo ma en mana gik ma aneno ga pile pile kata no iri kaeto remo ni dhi machope obwongo koting'o kute mag malaria nyalo kelo ni chandruok mapok nodwaro yudi. In bende nyalo donje twag ni jahera mar penj laktar. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #en penj laktar. Daktari kapok wadhi mabor ahinya daher mondo mipimnwa kaka utimo nonro diagnosis mondo mifweny ni ma malaria nikech kaka ninyiso ranyisi ka tuoche mang'eny bende biro ga gi ranyisi go. To daher mondo mipimnwa kaka utimo mupimu wach ni to malaria ok en typhoid ok en Koro mokwongo mane step mokwongo sama ng'ato biro hospital. Sama ng'ato biro hospital mobiro kod ranyisi ma wawachogi. To kwang'iyo uncomplicated malaria ne wawacho ni ng'ato biro ni wiye bare, ng'ato biro ni sama tin en gi koyo, sama tin oswet, ong'ok ama chunye lewe gi kaina. Koro ka ng'ato osebiro to gimitimo mokwongo en itimone pim e lab. Kendo akwanyi kwa Ramogi ni winjuru ni kiki muonyo yath malaria kapok otim ni pim. Nikech samoro muonyo yath tionge malaria. Koro nitie kuonde mwang'eyo mantie malaria makata kiwinjo ni ng'ato dhiye inyalo suspect ni ng'ato nigi malaria. Again wawacho ga ni we treat the patient okwa treat lab results. Koro kibiro inyiso ranyisi go aito watimang'o wateri e lab. Koro kwateri e lab nitie pim diriyo ma jathoro tiyo godo. Ibiro yudo ka nitie gimiluongo ni blood smear ma kung'iyo report ma daktari most of the time winjo kondik ni BS. Koro blood smear ni titere e microscope. En pim maber mogik nikech en obro neno ka malaria ni e dendi to bro nene kanyo gi kanyo makata pok ochopo 7-10 days moko mane wawacho ka inyalo nene. Kendo ene mwatiyo kode to confirm kapo ni ng'ato nigi malaria. Then kapo ni onge microscope no to bende wan gumoko iluongo rapid diagnostic test. Aila mineno e diere kanyo no. Koro mane diere no en pim minyalo pim kamora mora makata ka lab onge. En maneno ken ga very accurate. Sana kapo ni en koka ichako bedo gi symptoms seche moko kipime to kinyal yude nikech en ong'iyo mana ong'iyo mana gimiluongo ni antigen. Chembe mege malaria go. But mar microscope cha tibiro yudo ken very accurate kendo biro kwano to in gi malaria di marom nade to kendo en type mar malaria mane min go
aiti ichako mi thieth. But mar complicated malaria to kwa okrit serikal recommend ni kikrit chaka jatuo e thieth nikech jok molony biro ng'eyo ranyisi mege malaria. Koro chak jatuo e thieth kapod itimango kaw remo tichak jatuo e thieth mondo ikony ngima ng'ano kamano. Kaki wache no chal ka gima kochopo complicated to nyalo rocho ngima ng'ato mapiyo piyo kata ka podi rito duoko mag lab to iwacho kacha ni nitiere kuonde moko maka ng'ato dhiye tinyalo chicha ni nyaka bedie ni ogamo kute mag malaria. Thoth ne wawinjo ga iwacho ga ni kapo nono ni dwa dhi kamoro to nitiere yedhe monego bedni muonyo kata monego bedni miyo nyathi kapok odhi safar mondo mi ogeng' kik ogam kute mag malaria. Mulnwa kamana matin kapok wadhi mathoth e chenro ma kawuono. Koro nitie kuonde mong'ere nitie malaria, walongo gin endemic areas. Kuonde gi yudo ka malaria nitie throughout. Ndalo te malaria nitie. To nitie kuonde ma malaria onge, ma kiwinjo ni ng'ato nigi malaria to be buogi abuoga. Kaka thuche wa mege Nyanza, ong'er ni malaria nitie. Nikech yudo ka climates makuro sana gi favor dongo mar malaria. Koro yudo ka kuonde go malaria ng'eny. Koro mondo mi kik idhi yud malaria nitie yedhe minyalo muonyo mege prevention. Koro yedhe gi muonyo most of them gin sulfurs but kata kin ga allergy to sulfur nitie yedhe minyalo miyi mageng'o ni malaria. Koro idwaro ga ni muonyo yedhe gi wiga 2 kapok idhi safar. Nikech wacho ni incubation period ends 7 to 28 days. Koro dware ni imuony yedhe gi like 7 days kapok itimango kapok i travel mondo by the time ichopo kucha to yath ni e dendi and kata ka malaria kata ka suno kai to okinyal yudo malaria. Koro prevention ni idware for jite. Ibed nyathi matin, obed ng'ama duong'. To sana joma miyo mapek ginto kata ka gidhi e clinic timiyo giga yath mar prevention no. Sasa idwaro ni gikaw doses adek, at least doses adek. Koro yudo ka after 3 months timiyo gi prevention ma malaria. Nikech kaka owacho ni jogi group ni kagi yudo malaria to malaria hinyogi. Kendo ibiro yudo ka within no time uncomplicated oduogo bedo complicated malaria. Adwani mondo mipimwa na matin Dr. Judy ni seche ma ng'ato omuonyo yath mar geng'o kutegi. Ipimo no kaka kute ka donje del, kaka gidonjo e chuny, kaka gidhi magidonje red blood cells magibar. Yadhni dhi chopo e okang' mane, yadhni dhi timango e okang' mane. Inyalo pimo no mana kaka kapo nono ni ng'ato wuothe koth to umore gi mabula. Koro koth cha kata bik cha ok chope dende. Yadhni chopo kama koro nyalo geng'o tuoni e okang' mane e circle mani tangonwa mabende waneno kane. Koro yath ibiro yudo ka in most cases ogeng'o tuoni gi kae. Koro sama suno kai to yudo ka yath already concentration tie dendi. Ibiro yudo ka gin yedhe ma imuonyo a high dose dichiel. Chon ne nitie yath moro ni Fansida ka wanyalo paro. Ne gin yedhe 3 ama metakelfin mimuonyo dichiel. Iyude ken dose mamalo. Koro kaka wacho no ne gimuonye 7 days kapok i travel. Nikech wang'eyo ni kasuno kai it will take about 7 days kapok itimango kapok ineno signs mege malaria. Koro kimuonye prior tibiro yudo ka omi protection nikech ogaro malaria gi chien. Koro dwa ni muonye kapok idhi and then kiseduogo bende just to ensure ni kata matin moko mane ni dendi kendi timango kendi nuoye. Then nitie moko mimuonyo pile. To be lure ni yakanye nikech kaka ana Nyanza ibiro yudo ka muonya 3 go roma. But ng'ato moa kata moa loka to biro ibiro yudo ka en dware ni mondo muony yath pile ma kata nyaka 4 weeks kosetimango kosewuok. Koro yadh gi gin ogaro mana ochal madhi to umo red blood cell kaka niwacho cha mondo mi kik malaria donji mondo mi kik obargi nikech odonjo to kethogi mabende nyalo kelo nwa chandruok. Namba mar SMS en 23600
Facebook page Ramogi TV #penj laktar. Bang'e matin ibo yudo thuolo mondo mi igoe simu mondo mi penj laktar nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Daktari upimonwa kacha ni tuo mar malaria nyalo nego ng'ato e dakika matin matamre gi nono. Daktari kapok wadhi e yweyo nitere gimoro madiher mondo mi wamul e wi weche mag ranyisi, weche mag complicated koso wadhi e yweyo kata waduogi. Anyalo mana nyiso nyikwa Ramogo ni mokwongo mondo ng'e ka in gi tuo kata ionge go nyaka pimi. Kisebiro gi ranyisi ipimi. Kose pimi nitie yath mibiro miyi. Koro ibiro nyisi kaka yedhe go tiyo. Kin miyo mapek lure gi clinic. Komi yath ni mondo imuony. Kik iweni yath omiyi amiya. Nitie gimomiyi mi yadhno. Jomoko wacho ni be miya yedhe mang'eny. Tok gimuony yath. Wami kinga to kod nyathi mane Erokamano. Daktari nowacho kacha ni kik idhi adhiya ni neno ranyisi ni nyiewo yathi muonyo oyo. Wakawo yweyo ka waduogo thuolo dhi bedo mari mondo mi ipenj laktar kama wacho ni ngima en mwandu omiyo kik isud kata matin. Epewe mag tuke mayiero, Hero mar adhula. kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiechieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wangni wakelo na request kende yani ni yoro text. Yoro message. Number ma studio no. Ma en Thiedho. The house of Rumba. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub. An kaka gavana Homa Bay arwake kiny wabed ka gi jotelo mamoko ma Homa Bay kendo kiny wabed gi thuolo mar go mbaka mag dongruok. Ikruok oseketi ne limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Homa Bay ka josiaya bende orwako limbe ne e gwenge makono chieng' ngeso. Board mochung' ne yedhe kod query Pharmacy and Poisons Board okwedo tiyo gi masin mayango gund dhano kata DNA. There was a day things were so bad. I got so many WhatsApp praying for mom. The next day she was good. She was much better and she stayed strong for months onwards. Wede kod osiepo yore nyasi mar lamne jafwambo Catherine Kasavuli manobagi e kanisa mar Friends Church e county ma Nairobi. Ario adeka uchiel nono mano namba mar SMS. Inyalo tudori kod wabede kokale line ma inene TV mari ka intiere kod penjo mora mora madiher mondo mi penj laktar nikech penjo eng'eyo. Kaito jomoko bende nowacho ni penjo ok en fuo to seche ma ipenjo no tibro bedo kod lony kendo ibro bedo kod ng'eyo mathoth. Daktari, daher mondo mi wang'iyane kaka inyalo thiedhi tuo mar malaria. Wachako kuom nyithindo mantiere bo higni 5 kaito wadhi e jomadongo, wadhi e mine mapek. Kaka inyalo thiedh tuo mar malaria isebire hospital mopimi moyudi nitiere kod kute mag malaria. Yudo nyaka dozi wacho ni ineno ni to kutegi gine rembi marom nade, thieth chalo nade?
Koro kar thieth koseyud ni in gi malaria, thieth mar malaria, uncomplicated malaria, en thieth mayot malich. En thieth mar ndalo adek kende to bende isetieko atieka. Be nitie yedhe moko minyalo muonyo kata kuom ndalo ariyo. Thieth chal kuom jomatindo, opogore mana matin kuom mine mapek to kod jomadongo. Iyudo ka yath mitiyogo en mana yath achiel. Daktari, kapok wadhi mabor e thieth, inyalo yiena makaw simu? Halo, John, apenj laktar? Nyajimo iriyo nade? Ariyo maber machiegni. Amariyo maber, nyajimo nyuongo mayuri jana makoba ka mi oro. Machiegni, penj laktar. Napenjo daktari ni kapo ni abuya bara kata an gi malaria to ka muonyo panadol. To ka wich bar rumo ni to koro yedhe go kayo mana iya. Koro laktar okona ni kaka nyalo konyo. Koro kamano to erokamano nyajimo. Erokamano ahinya. En mana nokipimona ni yedhe gi inyiewo kendi koso yedhe gi opimi moyudi nitiere kod tuo mar malaria, nikech wachonwa kacha yedhe mag kwe rem ni kosemuonyo to winjo ka gima iye kaya. Debe ni ang'o matimore? Koro gima nyalo duoko jawinjono en ni owacho ni king'iyo ranyisi mege malaria, ibiro yudo ka wiyi bari, ibiro yudo ka koyo chami, seche moko bende igolo luya mang'eny, seche moko be nyalo bedo ka iyi kayi, seche moko be nyalo bedo ka chunyi lewi ming'og kata. Jomoko dieo kata ka gin gi malaria. Koro mokwongo en ni osepimi in gi malaria. Nikech ka wiyi bari kimuonyo panadol odhi dok chien matin. Kata yedhe makweyo rem? Kata yedhe makweyo rem. Odhi dok chien matin. But kaka waneno kaka malaria dhi, wiyi to dhi dok piny. But ng'e ni malaria to pod niang'o ni e dendi. Koro samoro nyaka wang'e ni to ijno kayi nikech in gi malaria kaka achiel kuom ranyisi mege malaria, kose yath mimuonyo makweyo remni, kose yedhe malaria gima timang'o ema kayo iyi. To gima ber en kik ikaw yedhe tiweyo nikech yedhe kayo iyi. Dogi osiptal nikech yedhe gi yedhe nowacho ni gin sumu, gin kwiri. Emomiyo ipimoni kiwango minyalo muonyo. Koro tibiro yudo ni kanitimo research otim gi jomatin, to koro jok mamuonyo yedhe to ng'eny. Koro kapo ni yudo ni yath mi side effect ama mi kimuonyo tiwinjo marach moloyo, to gima ber en idok e osiptal to daktari neno, inyalo change ni kata yath. To bende ibiro ng'e to be imuonyo yath ma the right drug kose imuonyo yath ma ok owinjore. Koro gima ber en ni dok e osiptal tinyiso daktari kaka iwinjo to biro ng'eyo gima obiro timoni. Kamano. Kaeto bende nyaka ine ni yudo yath kowuok kuom laktar. Kik inyiew yath kendi kowuok e od yath. Awinjo kimulo kamoro kanyo daktari ni samoro ng'ato nyalo muonyo yath to we yath gi e kore kata we yath nus. Daher mondo mimulnwa kanyo matin rach kata chandruoge mabiro kotenore kod jogo ma ipimo gi kendo yudo ni nitiere kod tuo mar malaria to muonyo yath to kosewinjo nafu kata kosewinjo ka dende obedo maber to weyo. Make maka kanyo kapok idwoko mano wakawie simu nikech aneno ka wantiere kod simba jahera mar chenro ni. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Hello, daktari. Yes. An Elizabeth ka Omabe. Machiegni Elizabeth? An gi each 2 months. To wiya moro osebedo ka bara. Wawinji dhi nyime? Kana dhi e hospital to yudi ka an gi malaria. Then omiya artesunate for 1 day. Man ochweya go didek. Koro asetieke to pod awinjo ka wiya mabara makariyo wiya kama. Kawinjo jaka wiya pek dwa mana nolwar. Mano diang' be dang'o daktari. Ne gipimi ma giyudo ni in gi malaria, momiyi injection mar artesunate. Nomiyi go mana achiel kende? Nomiyi go injection achiel kende? Kose ne omiya go after 6 hours, omiya go didek. Bang'e nitie manomiyi mimuonyo? Onge.
dinaher mar nyisi ni temi dog nikech samoro kute mege malaria pok orume dendi nikech kaponi kawafuono thieth e iye kakoro ni yath mane gi mane kaka in ng'ama miyo mapek onego bed ni ka idhi to ichuoyi atesunet no ka atesunet ne mantie ai nitie yedhe minyalo endelea gi muonyo kata kano miyi adek go then gimiyi endelea gi muonyo kuom ndalo moko adek eka koro treatment no orumo e yo makare. Aken be ne ginyisi ni dogi? Noko wachna. Ai gimachielo mabe adwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang', kaponi idhi osiptal to thiedhi to thieth ok odhi kare kata ok iwinjo maber, dogi osiptal. Onge ng'ama biro riembi ni dok osiptal. Dogi osiptal mondo inyis daktari ni yedhe gi asetiyogo to ok awinj lokruok. Ng'eny ji jomoko ok yud lokruok but ok gidog mondo ginyis daktari. Dware ni ka othiedhi to kata bang' ndalo adek go kitieko yath tidok to inyiso daktari ka yath okonyi kata ok okonyi. Ka ok okonyi to gibiro neno yo machielo ma ginyalo konyi godo. Malaria rach ahinya kod miyo mapek. Kendo nyalo miyo ilose kata mana nyathino. Nikech koro remogi gidhi nyaka ne nyathi, malaria biro mako nyathi intrauterine. Koro en gima muhimu ahinya mondo idogi osiptal mondo i-discuss gi daktari mondo gichakni kata thieth kendo. Nitie gima iluongo ni treatment failure, but treatment failure maybe chieng' moro wanyalo discuss. Nikech ka ok iyudo lokruok to dogi mondo kendo gipimi kendo mondo omi yath makare. Magima wanyise Elizabeth kanyo ni ang' no dogi nikech owinjo marach. Elizabeth winjo marach, kik ibed dala, doga siptal. Kapo nono ni dwa pimi kendo, chak thieth kendo mondo mi yud konyruok to kik ibed gi malaria dala. Wantiere kod Pamela e simu. Halo Pamela, penj laktar. Simo. Machiegni Pamela. Awacho ni samoro nyalo wuok wiya winjo ka bara gi bate konchiel kama tadhi e chemistry. Tadhi apenjo ni awinjo ka wiya bara koro apimo negi koro gibiro nyisa ni ko miyi kotem kata dos maromo dos. Kaeto koro ing'e ni adhi amuonyo to awinjo ka malaria osedok chien. Ber mondo mi gimiwa yath wadhi irgi koso onego bed ni watim nang'o kata gin onego ginyiswa ang'o mondo mi kendo onego nyisi ni kuong idhi opimi mondo ing'e ni kipimone yame yath ka yath. Mano be ber. Erokamano Pamela. Koro gima timore en ni wawinjore ni ka in gi malaria to onego bed ni ipimi mondi. To ok onyiso ni ka ok opimi to ok nyal miyi yath. To be lure ni to ng'ano midhi ire mondo inyise shida ni ma in go. Nikech wacho ni ok wathiedh lab results, wathiedho jatuo. Isebiro, idhi ir ng'at molony, ibiro minyise kaka iwinjo. Koro seche moko oonge kod gik pimogo, but ka ber to onego bed ni pimi. But ng'ama nigi malaria ibiro nena kalure kuom ranyisi moko mwasewachogo. Wato nyisi kata nyocha a travel adhi kama malaria nitie, no kamuonyo yath mar geng'o malaria, to ng'ato biro wiye bare, onyisi ranyisi go te. Inyalo miye yath, inyalo miyo jatuo yath mondo muonyi, but gima nyaka insist ni kochako muonyo yath to nyaka otieki. Ma kata malaria ne nitie kata ne onge. To kochako muonyo yath nikech muonyo gi ndalo adek nyaka itiek. Kik bed ni ka wiye we bari the second or the third day tiwe mokitimo imuonyo yath. Nikech afadhali tiek moloyo iwe nus. Erokamano. Wach maduong' en ni ber ka ipimi mondo mi oyud ni nitiere kod malaria kata ooyo. To kapo nono ni en jalony to mi yath tiek yath. Mani gini pod wakanalia yath ma imuonyo tiwe nus. Wantiere kod simp Paul. Halo Paul, penj laktar. Apenjo ni ya. Nadhi e osiptal tayudo ka go malaria. Then to pima to yudo malaria. To nayudo ka choke medenda muoch. Kano pimo yudo malaria. Koro penjo mariye ni ya. Jomoko ni ka kod complain ni ka koth ogoye to ni koth emomiye malaria. Mano be ni ka dier. Mano ok adieri jawinjo. Pima koth onge malaria.
Malaria iyudo mana kokai gi suna ma bende osekayo ng'at man gi malaria. Kendo gino miyo ji tiyo kod yedhe malaria e yo ma ok ber. Kendo bro chopo kama koro nitie resistance makata ka ji muonyo yedhegi. Aparo unyalo paro kama nwachake. Chloroquine matinde nyaka wachopo e L. Gigi te gibiro gi cost. Koro omiyo koth kogoyi ok iyud malaria. Kichamo maembe manumu ok iyud malaria. Malaria iyudo mana ka suna okai mabende osekayo ng'ato man gi malaria. Daktari wadoga ni thieth kuma ne wantiere chani wantiere thieth mar tuo mar malaria mabende sipimonwa ni thothne en thieth manyalo kawo ndalo adek tok ndalo adek kapo no dhi ahinya koka inyalo ket kata ng'ato e osiptal. Wamul thieth kata wang'iya ne pek kata rach mar muonyo yedhe tiweyo nus kaka yedhe mag malaria. Koro thieth ma malaria kaka nawacho thieth ma malaria kaponi en uncomplicated malaria en thieth mayot mogik to mana ka ng'at ma ithiedho bende olure kod kaka onyisen mondo omuony yath. Ibiro yudo ka nyathi nitie yath miluongo ne EL. Aparo ni ji mang'eny ama Coatem ama ok adwa luongo nying kambe nikech ok wan kae ma promote kambi moro. To ibiro yudo ni EL in Artemether plus Lumefantrine. Koro ibiro yudo ka ng'eny yedhe oting'o yedhe ariyogo. Makata omiyi brand mane bora ni en gi Artemether and Lumefantrine. Koro ibiro yudo ni yadhegi imiyi kalure ni kilo ni en adi. Koro ko nyathi matin nitie mega nyithindo gin tablets lakini oketie flavors ma nyathi nyalo iketo ne pi matin to madho. Koro imiyi kalure ni kilo ni en adi. Koro ibiro yudo ka nyathi kilo ne tin timiye kata 1, 2, 3. Jomadongo to koro timang'o imiye 4. Koro en na yath mimuonyo kinyi to godhiambo. Kuom ndalo 3 to bende itiekri atieka gi wachno. To kapon koro obedo ne mano timre kuom ji te, lakini mine ma pek ma pok ochopo dweche 3 ibiro yudo ka yath ma obedo recommended iluongo ni quinine. Konyalo yudo quinine tablets. But ka quinine onge pod onyalo tiyo kod EL nikech wang'iyo ni rach ma malaria nyalo kelo ng'eny moloyo kata kotiyo gi yath mantie. Ka quinine nitie to muonyo, ka onge to endelea gi EL no. Koro EL no e first line ma Ministry of Health recommend timigo as per weight mari. Mano uncomplicated. Kidhi e complicated tibiro yudo wawacho ni complicated en emergency ng'ato nyaka ringe osiptal. Ibiro yudo mokwongo imiye artesunate ilamo mi mamacha ama inyalo miye quinine lure gi gima nitie. Koro ibo miye go manyaka chop kama koro nyalo muonyo yath nikech seche moko yudo ka ng'ato ng'o kama en e koma. But kochopo sama koro nyalo muonyo yath timiye koro EL to tieko godo the 3. Uchake gi injection ipimo ni be dose gine go duogo chien. Ai koro imiye EL no to tieko godo. Ka watieko chenro daktari joluno gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Daher mondo mwang'e ni kaka wanyalo geng'o tuo mar malaria nikech ka ng'iyo complications mokelo onyalo dhi mokel chandruok e obwongo, onyalo miyo ng'ama miyo wito ngimane nyaka ngima nyathi ama nitiere iye, onyalo miyo ibwogo nyathi, yani onyalo kelo chandruoge mang'eny. To nitiere kaka inyalo geng'e ponono ni nitiere ere kaka onego bed ni wageng'o tuo mar malaria. Geng'o malaria bende ok tek. Koro geng'o malaria en mana ni wang'eyo ni malaria midhusi makelo malaria giero suna ohero kama pi ochung'e. Koro gimoro amora madibed ni nyalo keto pi chung' kamoro kech kanye ma ginyuolre. Koro gol gino ka nitie pi gol oko. Kapo ni nitie kuonde moyugno alwora mari bet oko mondo mi kikimi suna mondo onyuolore. Kapo ni oyudi ni in gi malaria dhi osiptal mondo thiedhi nikech wacho ni suna kokayo ng'at man gi malaria kodhi tiwang'e kodhi miyo ng'at machielo. Koro oluongo ni case management. Vaccine dhi mbele nitie sani gine the last stages meke development mar vaccine. Koro wageno ni ka vaccine obiro ji bende biro yudo vaccine chanjo mar malaria. Then wamedo puonjo ji kata mane schools public health ipuonjo ji kaka gigeng'o malaria. Mine ma pek imiyo gi prevention. Inyiso ng'ato ka ng'ato mondo nind e net mothiedhi kod yath mageng'o suna. Koro yore gi duto kwa keto karachiel to wabiro yudo ka geng'o tuo mar malaria yo. To koyudi ni in gi malaria dhi mondo thiedhi.
wach mogik miweyowa godo thuolo mayowa wang'wa to network mabende apani oyawo pachwa malach mokalo. Wach mokidwa ni wiwo wil godo odiochieng' ma kawuono en ni kiwinjo kin gi ranyisi mege malaria kaka mwawachoni, dhi ir ng'at molony. Ng'at molony kidhi wuoyo godo to biro konyi mondo kik iwuoge complicated malaria tidhi uncomplicated malaria minyalo wito ngimani. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Erokamano Dr. Judy, daktari wacho kacha weche mang'eny mokalo kik wiwil godo kata matin nikech gigo gin gik manyalo timo. Inyalo beto alwora mar odi, pige mokudore, ninde bwo net mothiedhi ndalo duto te. Be ni chieng' rieny, be ni koth chwe e bwo net mothiedhi. Ahinya nyithindo mantiere bwo higni 5 kod mine mapek. Akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende kuom bedo koda e chenro mar penj laktar. Erokamano jahera mar chenro ni. Erokamano ne jogo picha mawa Kevin kachiel kod jowa duto te kachiel kod producer wa Papecho Okoth, Lindsay mano director wa kod in jahera mar chenro ni. Acho ni erokamano nyaka kendo odiochieng' machielo kabukelo ni penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.